Nyakoramo ke jong waseduogo kendo wantiere kar kae seno pok mopogore opogore ma Sharon koro kelo tich ang'wen ke tich ang'wen ibedo kar ka mondo mi bed kod ng'eyo talanta mage mantiere oko ka tere kaka gikonyi bende iwacho ni talanta ni ng'ato ka ng'ato komi koro itiyo mana kode e yo moro makare. Mano bende parona sigana moro mar Muma nyiri abich mofuwo gi nyiri abich mariek mage mane bedo kod mo taya kinde mane ja wuon Sewena ochopo wacho ni kinde mage ma bende talanta ma in go bende nyalo bedo kacha moko bende nomi talanta mang'eny nodhi okano moro nomi mana matin to dhi okano kendo nyuolore koro ikete mana kar Karamogi TV kelo ni chenro koro achiel kachiel ka koro sano wada mana rango kendo wanoni ane kwago mbaka chenro mar mbaka oromo chako sani kaka inene kar ka mbaka oromo kae ma koro wagoye mbaka mwagerore go kaka oganda okinyi ma kawuono koro wachako gi kidieny mano mara weche manyien madhi bedo kwa luwo ni odiochieng' ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch sani koro chenro chako koro wawinjane magi mantiere matimore e piny Kenya matimore e pinje maoko kata ang'a tieko kanyo kakoni kaka Manchester United norodho Nottingham Forest ang'a biro gi mano sani wachaka gi magi e pinyno mar Senegal jatend piny Kenya ni e limbe mag ndalo adek mano mantiere oko mar piny Kenya nochako gi pinyno mar Ufaransa kama ne nitiere kacha e bomano mar Paris kendo ka notieko kanyo nogweng' wech mochomo bomano mar Dakar kendo ka nochopo kar kacha gimotimo en limbe ka gitemo bilo wach gi jotelo mopogore opogore ni ere ka ginyalo bero chenro mag keto chiemo kata mano mag food security keto chiemo e yo moro makare ne oganda duto mondo mi oyude thuolo mar chiemo kendo ma chamo chiemo no maler ka gitiyo gigo magin go kendo mwandu mantiere mane Afrika kae koro nitie jotend pinje mopogore opogore ta inya bende mano neno ka nyalo neno kar ka jotend pinje kachiel koda ka jatatije maduong' mano mar bengi no mar Africa Development Bank ma bende en achiel kuom jogo ma okelo romo ma kamae achiel kachiel e pinye mano pinyno mar Senegal romo ma kamano bende nochako odiochieng'no manyoro jatend piny Kenya achiel kuom jogo bende mantiere kacha iluongo ni keynote speakers jogo madhi loso kacha e twak ma kamano ka girango bero chenro mopogore opogore mag Afrika jotelo mamoko bende mochopo kar kacha mano jatend pinyno mar Nigeria Buhari kachiel koda ka jotelo mamoko mana manyalo bedo kineno kacha nitie Edison Mnangagwa kaka machielo bende ineno Mama Samia Suluhu Hassan ma pinyno ma Tanzania kin jotelo mamoko weche ma kamago bende olo odiochieng' ma kawuono odiochieng' mar ariyo weche mage mag dhi bedo ka gilose kendo ka giluoni kendo wadhi bedo ka waluoni mondo mi wakel gi weche manyien mago mag migago ka gikacha ng'ichwelo kod oimore ka ono chieng' tich ang'wen tarik 26 ka wantiere kodi kachiel kachara Nyakwara Jwang' wamedi yudo mage bende mantiere kar kae odiochieng' ma kawuono nonro mari Nyakwara Jwang' nyalo bedo ka itiyo kata itimo gi e yo machal nonro magi nyalo bedo gigo milongo kata ne data odiochieng' ma kawuono data privacy day dhi bedo kacha kachako odiochieng' ma kawuono gi nonro mopogore opogore madhi bedo kacha ka itimo wacho kanyo ni odiochieng' ma kawuono ka isidho kendo ka iketo e lela ni nonro mari onego bed ni irito arita makare makamano onego bed ni wuok kanye nonro makamagi ahinya e kinde ma wantiere e piny man gi lony manyasani ma itiyo godo e mbui e timo chenro mopogore opogore mag ohala mbui en gimoro ma oganda mathoth bende tiyo godo odiochieng' ma kawuono wadhi bedo gi mor ahinya ka wang'o kelo ni gigo achiel kachiel mano wacho ni Office of the Data Protection Commissioner mano bende dhi bedo kar kacha ka bago mano romo kata nyalo bedo chenro mag puonjruok ka oganda mopogore opogore bedo kanyo ndalo ariyo machako odiochieng' ma kawuono tang'o rumo kiny mano e kar romono mar KICC bore Nairobi kae wacho kacha ni sani en rango ere kaka inyalo rit nonro ni e yo makare e mbui ahinya kinde ma oganda bende tiyo gi mbui e yorego mag timo ohala e yor bero uchumi mano bende ang' waluwo ni achiel kachiel ka gichopo mondo mi ang' wakelni wach ma kamano bende achiel kachiel mana e Ramogi TV nonro mari gigo oting'o nyaka password gigo oting'o pin mari rayaw mag kuonde mikane nonro magi ere kaka inyalo rito gi e yo moro makare mondo ineni gigi duto ma in godo ochopo e yo makare maonge ng'ukruok moro amora kata ng'ata ma odonjo kendo rocho ratiro mari kotenore kod wechego mantiere mbui ta ahinya mago motenore kod loso nonro makare ka ichiwo arita maber kamachielo bende Nyakwara Jwang' wadani waranga kamachielo mano Sarah Serem koro en miyo ma bende umbe lach e piny Kenya odiochieng' ma kawuono obiro bedo kochako tich kaka jakom mar board mar bengi no mar Posta
joka posta odiochieng' ma kawuono dhi yudo jakom manyien mar board margi. Kacha bende wadhi bedo ka waluoni chenro ma kamano achiel kachiel mondo mi wakoni ni chenro mare mar donje e apisi idhi time kuonde machalo nade. Jofamo mago bende oke kar kanyo, koro kata ka wada mana rango ni gik mage mosebedo kacha katimore kendo ma iluwo odiochieng' ma kawuono. Ka en tarik 26 igeno ni odhi bedo kacha ka koro chako tich ayanga mano Post Office Savings Bank, mano mong'ere kanyo kaka Post Bank kodhi bedo kanyo kachiel kuom jogo makoro bende oseyudo gwelo mondo mi ochop kacha kaka jotelo kata jotend bengi ma kamano. Mano no wach kanyo bochakore are tarik 13 mano chieng' mano koro owale tarik 13 mano dweni ka irangi dweni mokwongo mano dweni ma Januari higa mar 2020 kod adek ochako tich ayanga odiochieng' ni ma kawuono. Motelo ne mano serem nena jambetre mar Kenya e pinyno mar China kendo koro kotieko muduogo e piny Kenya oyudo lemo machielo koro dhi bedo jakom mar board mar bengino mar Posta. Wacho ni jo Post Bank koro bende oyudo jatendgi manyien, gik mage mantiere kar kanyo. Pod wamedo luwo ka wayudo kako chako tich singo mar ni jo Posta gin jok mage. Ang'o kelo mago bende weche mag ohala mantiere ma waluwo e kinde gima timore e piny Kenya duto gi kuonde mopogore opogore. Kama chielo bende nyakwara Muge Jwang' kae koro nitiere wechego mag nok mag arita kwe. Nitiere miyo moro ma bende owito ngimane e gwenge ma Kuria West otieno ma piny orugo kawuono. Mano ka owito ngimane e gwenge ma Kuria West ojahigni 68. Nok mar arita kwe osebedo ka thoth ahinya e gwenge ma kamagi kendo koro jafwambo marwa mantiere kaunti ma Migori dhi go tach e gwengego kendo dhi kelonwa pach jopiny, pach jodak kaachiel koda jotelo mantiere kanyo ni ere kaka inyalo tiek weche machalo kamagi. Ripode ma kamagi kadonjo ere kaka wamedo luwogi kendo ang' wabiro ni achiel kachiel jogo mantiere e gwenge ma Kuria kod alwora mage wakwayo mondo ubed mana bedo kod kwe kinde giduto mondo mi waduok piny nok mar arita kwe ma bende koro osebedo e gwengego mag Kuria West. Magi kod mathoth bende mano jojo mang bedo ka tudre kod achiel kachiel mondo mi okonwa gigo mamoko bende matimore e kaunti no ma Migori ahinya bende alwora mar Kuria West. Aya kanyo bende ang' wawuoke mano waluwo kawuono koro ka wadhi e chenro mar iwacho ni chal mar somo e kaunti ma Kisii. Chal mar somo e kaunti ma Kisii jodito mopogore opogore dhi bedo kacha gi thuolo. Mano kaluwore gi report bende ma oseyudo kowuok kuom jafwambo marwa ma Kisii mano Crispin Otieno. Crispin Otieno leronwa ni odiochieng' ma kawuono jokanyo kata jodito mantie sekta mar somo e kaunti ma Kisii dhi bago romo kendo romo margi dhi bedo kacha ka girango ere kaka inyalo ber chenro mara sekondar madundo. Gik mathoth bende mag bedo ka giloso mano kotelni kata kod county director mago wechego mag somo. County director of education e county ma Kisii dhi bedo ka chiwo twak bende ne jofwambo okinyi makono kar sang'wen mondo mi olera neni okenge mage mosego ka wayudo Crispin Otieno chenro ma kamano bende watudore kod achiel kachiel chenro mar mbako romo mondo mi wagoye mbaka gi oganda jo Kisii ka koro sani bende gin gi mor ka giyudo duoko makare ahinya kindegi mag penj mag KCSE. Duoko bende nolandi e juma mokalo. Kamachielo wadani warang weche ma pod waluwo odiochieng' ma kawuono wabede e kaunti ma Kisii kanyo podi. Crispin Otieno pod luwo wach ma kama e sikund yawuoyino ma Cardinal Otunga High School mano mantiere e gwenge ma Kisii. Gino matimore odiochieng' ma kawuono jonyuol osebedo ka ng'ur kendo giwacho kanyo ni ok onego bed ni nyithindo manotimo penjgi mar form 4 dok kacha mondo mi nuoyo e sikul wacho ni repeat. Mano kotimo makare odogi mondo tieki kendo tim makare kendo giyud grade moko mabecho mondo mi ochopi. Jonyuol kata kamano bende koro nigi paro ma opogore opogore. Odiochieng' ma kawuono wacho kanyo ni dhi bedo kanyo kod ng'ur mar jonyuol. Mano bende kar ang'orom kanyo saa 5 mar Onyango kendo ang'o medo mana luwe mondo mi warang ni jonyuol ma Cardinal Otunga giyuak ang'o ma giyuake malich ahinya. Ang'o mantiere kar kanyo to nyithindo manago timo maber gi ne gido grades mage. Mano bende Crispin Otieno ang' luwonogi mondo warangane ni nuoyo ni be pontiega. Awach nyathi kata ka orem chwere chwera mbele mondo dhi nyime. Ang' konwa ni bende mane kaka ji onego time. Ang' warangane ni iwacho ni rem ni bende ok giko mar ngima. Samoro talanta ne pok mare ok mar somo. Jonyuol ang' konwa gimomiyo gik ma kamago bende gichwalo kendo ywak margi ang' wawinjgi koromo kanyo ka saa 5 kan Crispin Otieno ang' kelwa gibende weche manyien mago mag migago odiochieng'ni ma kawuono. Pod ok awuogi e kaunti ma Kisii.
pod an Kisii kanyo wago tach ni mar kanyo nitiere sigana mathoth ahinya odiochieng' ma kawuono. Nitiere nok mag arita kwe ma bende wasebedo kacha ka warango, to nyaka sani nitiere wach mano motenore kod nek mar japuonj sekondar ma bende osebedo kanyo mano negi. Odiochieng' ma kawuono nitie ng'anyo malich mano e boma ma Kisii ka gikwedo nek mar japuonj ma kamano. Crispin Otieno bende luwo wach ma kamano. Sa 7 e wang'e e weche manyien mag migago wageno ni ang' wayud twak ma kamano achiel kachiel kowuok kuom jofwambowa ahinya Crispin Otieno ka nitie kaunti ma Kisii mondo mi okelwa ler mar wach mano kotenore kod gigo matimore e kaunti ma Kisii, ng'anyo e wi nek mar japuonj e kaunti no ma Kisii. Wadhi kanyo mano ahinya Nyamache mane kama gintiere. Koro kamachielo ma kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono ka koro gintiere kacha nitiere jogo ma koro idhi go kogno. Ka idhi go gi kogno odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kata ka inono mano board no mochung' ne jotije kaunti kata inya wacho kata ni Public Service Board mano mar kaunti. Ere kaka indiko ji tich e kinde ka koro idhi bedo kata ka igo gi kogno ni bende nyinge mano chwal kacha oromo mar bedo jokanyo mar board ma kamano. Jofwambo mar Wale Beach osechopo e assembly mano ma Homa Bay kendo ang' watudre kod chenro mar mbakoro mondo otang'nwa ne chal mar wach gik mage matimore e county assembly odiochieng' ma kawuono mano od bura ma county ma Homa Bay bano odiochieng' ma kawuono. Ang' watudre kod achiel kachiel mondo okonwa ler mar wach odiochieng' ni. Kamachielo bende nyakwara mogo jwang' mantiere kar ka kineno toke kanyo nitiere meli mar Adhai. Meli mar Adhai ni koro go kadho wadh nam chumbi ogo mano e kadho wadh ma Mombasa odiochieng' ma kawuono donjo kata gi welo Thagalang. Wacho ni kama ging'eny wacho ni ging'eny kendo wacho ni onya bedo mathoth ahinya ka kuoyo mantiere e dho wath kacha welo chopo kendo koro en chenro mar bero chenro mopogore opogore mag limbe e kaunti ma Mombasa. E kinde mokalo nyakora moge jwang' mondo mi ng'e jatend migawo mano Penina Malonza mochung' ne weche go mag limbe kachiel kod jogo mabiro limo piny Kenya jowuoth kachiel kod mago bende mantiere kuonde mopogore opogore odiochieng' ma kawuono dhi bedo kata ko ene ma koro oyango kendo oyawo ne welo ma kama githuolo mondo donji ka ikono ni Kenya kuna matata. E kinde gi ka gidonjo welo gi ka donje pacho ka mano girango ni gikelo omuom mopogore opogore manyalo bedo kata ni bero chenro mag uchumi mago mono kaka foreign exchange ka gidonjo kata to koro bende gibero chal mar wach sekta mag limbe gi sectors mamoko bende dhi bedo kadhi makare kinde mag dhi makare kata in bende kacha iyudo thuolo mar timo gik moko mopogore opogore e yo moro makare kiyudo chenro mag sirkal kata mag piny owacho e yo moro makare. Penina Malonza chopo kanyo kinde moro amora kochako sani sa 2 ma koro bende wakelo ni chenro ma kama mar mbakoro sa 3 ka wakelo ni chenro mar mbakoromo mondo mi bed kod ng'eyo ni welo ma kamagi gi ai pinje mage. Iwacho ni en cruise ship en meli mar Adhai kendo ting'o jogo man mana malo kacha koro giyweyo mana muya moro maler mawuok mana e nam. Akia ni temo winjo bin wana Nairobi ka to koro wach muya ni koro kiwache ichalo mana koro ng'ama da donjo mana e holiday to kidonjo mana e holiday kama ni paro ni sikunde yawo nyithindo osedok school intiere kar ka welo koro donjo dho wadh nam chumbi obed maler ji otima tije welo koro wuothi ka gichopo Mombasa gi gweng' wech kendo gichopo e counties mopogore opogore mantiere gigo mag limbe ma ginyalo limo gina gichop e county kata ma Kisumu gichop nyaka Seme giranga ne ang'a timore kit mikae. Ang' warang komachielo bende nyakwara moge jwang' ni gik mage matimore e chenro mar mbakoro ma koro twak biro ni okinyi ma kawuono ka ang' itayo kanyo kod nyawadwa Joyce Oduor mano twak motenore kod chenro mopogore opogore mago mag somo. Ngima tok KCSE piny mar KCSE ni koro duoko osegol nyathi onego bende dhi kanye ochomo kanye jogo maonge talanta mag somo kata jogo maonge kod talanta moro amora somo ni bende en talanta dier en pok kose ochala ng'o. Aya kinde bende wadhi range nyaka sani nyakwara moge jwang' sikunde bende oyaw mana mondo mi apar ni kapok aka oyweyo jafo moro ma Migori Jojuma luwo sigana moro e county ma Migori ma bende watemo mondo mi atudre kod achiel kachiel kata kamano watemo manye. Nitiere sikul miluongo ni Manyata mano skul primary ma Manyata mantiere Awendo oluwo sigana no kendo japuonj no retire japuonj kose retire to wuok kata gi kifungu kowuok gi kifungu moloro library to loro staff room to loro klese mage owuok gi kifungu kendo koro okyude sikul oseyaw to koro japuonj mano osedhi retire olal gi kifungu Jojuma odhi manye ka wayude
ang wakelo ni sigana achiel kachiel jopuonje be manye koro in bende ka in manyare ng'e kama entiere gi kifungu gochne Joma okinyi ma kawuono timo sigana no kendo ang wabiro ni bende achiel kachiel mondo ong'e mathoth matimore kaunti ma Migori. Nyinga Cleophas Oluoch awiye lwet Joyce Oduor e chenro mar mbako romo oriti masani bed ng'ama ber. Manchester United noloyo tim mar Nottingham Forest gonde 3-0 magi tukego mag Carabao.